Waduke chien matin tiere kama ne wacho ni bombe madongo kaka Nairobi wasaneno kane nitiere midhiero mano keli koth mano tuchwe chieng' Jumapil kuonde machalo Mukuru kwa Ruben gin kuonde ma bende koro okdagre okalre okethore nikech pi ma bende koro no obedo kuonde go. Diped ni isayo tend county koso telo mora mora ma osebede boma nyaka ne chak aero kaki wacho ni chon ne ji tin kaito bende taka ne bedo matin. Oganda ne mawito taka ne tin omiyo koro ne onge tabu ahinya, ne onge ng'eny mar taka ma bende koro dino odundu ma bende owinjo beni pi kadhogo. Dipo ni telo ose felo oganda kendo oserem chopo gimowinjo bende gitimo ne oganda mar keto ritruok makare. Mano adier, telo to oserem mang'eny e yore mang'eny kabisa. Kata mana kana wacho ni seyo ogwang' tiseyo gweno bende. Nitiere kuonde moko ma nyaka koro nyaka sirkal bende. Nikech namba achiel, kuonde machalo kaka Kibira kata Lower Karen, kuonde machalo kaka Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, gi kuonde ma king'iyo mos namba achiel onge yo maler mar rito takataka. Mano namba achiel. Gina kuonde go ene ka kidhi kuonde machalo kaka koro kama wantiere niendi Lavington, ibiro ka nitiere kaka takataka jok mogero estate mogero udi giloso yore moko miting ikwanyo takataka titero kuma chielo. To kidhi kuonde machalo kaka koro Mukuru kwa Ruben, namba achiel ji ng'eny kabisa makata siwa system kata odundu matero takataka ni be onge. Koro ido ka sirkal pok obiro gi yo mar loso odundu maber manyalo tero pi. Pok gigero kata mtaro, kuonde go kata mtaro matero pi onge lidia. Kuonde gi endi ido ka kata mtaro matero minyaga, matero takataka be onge. Alafu ng'eny nikech bende gin kuonde mane piny, ido ka ji gedo kamoro amora. Koro shida manitiere ni sirkal pok oketo policy maber ma ginyalo ng'iyo go ni to kage wacho ni ji ok onego bed ni gede tie aora, to be giluwo wechegi ma ng'ata mogede tie aora imiyo gi notice mondo mi giwuogi. Mano namba achiel. Namba ariyo, gin kaka sirkal ang'o ma gisetimo mondo miyo gikony drainage kata opara matero pi. Ang'o ma gisetimo? Mano ido ka tin sana. Nitiere of course ok dwawach ni sirkal ong'i matimo 100%. Nitiere kuonde moko ma gisetimo timo, lakini kaluwore gi dhano, namba mar dhano manitiere kuonde gi Lydia, kuonde minene wachogo oting'o millions of people. Dhano mang'eny, dhano malich kabisa. To ido ka dhano gi te onge system oketi mar tero takataka. Koro sama koro koth chwe mang'eny nyaka masira bedi Lydia. Koro mage kuonde mondo bende sirkal timo, sirkal onego beni koro kidhi ka kuonde machalo kaka koro Kano, Kobala gini ma nyaneno ka inaneno news ka ji ywa kabisa. Sirkal onego beni bende biro gi yore mag puonjo jopiny. Ok ang'eyo ni mano be isbedo katimore. Of course gitimo gi kaluwore maybe moko gilando e radio, moko gilando e TV, lakini e gweng' be nitiere reach moro ma ido ka through kokalo kuom jotend piny mag gweng' machalo kaka chief gi jodonge be seket system moro ma ipuonjo ji, especially jogo modak kuonde mang'eny gi oula giendi. Gipuonjo ji ni kech ng'eny ji ido ka ji kata mondiko ni ji lal nikech ji onge koso ng'eyo. Koro nitiere jok malal nikech ok ging'eyo. Koro nego bende sirkal be puonjo ji. Koro sirkal pok otimo mano, kata ka gisetimo mano to gitime mana e mtandao kata gitime e TV gi radio mabe samoro ji te ok winji. Koro aneno ni sirkal onego bende dhi e gweng' kabisa mondo mi okony ji, opuonj ji onego pidh yien. Sirkal onego bende loso dam ka koro kuonde machalo kaka Kano, Nyakach gini. Mago kuonde ma ka kuonde sirkal loso dams manyalo ka pi oa malo, pi kobiro to donje dams giendi. Pira koro o regulate, koro inyalo ng'ini to pi kosedonje dam koro marom nade minyalo gol mondo mi odonje ang'owa odonje aora koro dhi e nam. To Wycliffe ywak mar Kano gi kuonde ma bende oula thoro monjo